Opakru ni kwara mugiro kama nanya kukitera mugi TV kaune wangsai chendu maromaru imuri wachoko duka endigi Belinda Phillips nyarige makala kaka jaloko marwa bange obrogo mbaka giwendo modhial mabrobire studio kama en mheshimiwa Jared Okello. Jared Okello ndia od bura manyando wadhigo kode mbaka twak kindo ODM gi UDA ni dango magidhi dware ye kanyo komiti mar ji ang'wen kon gi kon idhi los karango tere kaka gidhi winjore wach mar agenda par madongo mane jo Linda Mwananchi wacho ni okosebedo kotimore e yo makare. Mane mbaka modhigo mar siasa gi mheshimiwa Jared Okello imbedo winjo pachi ari adek auchiel nono kaka inyalo yudowa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija Chandingo panga jonyakach dendo Ombija tai nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. What we witnessed yesterday was a shameful charade meant to hoodwink the public that the MOU had been implemented when it is obvious to all Kenyans that nothing could be further from the truth. Kweth Linda Mwananchi onyiero report manyo ogole wi kete tim agenda par mane oketie kogno e kind ODM gi UDA. We are looking forward to do 2 by-elections at 54 million. And as you're going to see, Honorable Chair and members, there is a new by-election that is also coming up. We're going to give you an indication of how much we will require. IBC okoni gidwaro siling million 59 ne timo yiero madunde kar chung od bura ma Emurua Dikir bang' tho mar Yohana Ng'eno. At around 5:15 in the morning, I had commotion here downstairs, and immediately I dressed up and came down, only to find that the place had been completely vandalized. Obilano nomonj manyo time magawa mar Fairways mani Kisumo kama jonjore nyokwalo kendo ketho mwandu. Kweth mar Linda Mwananchi ochayo report mane ogol kod kweth mar Agnes Zani ewi okenge mosego ekete tim weche par madito mane jatend piny Kenya William Ruto kod ogai machon mar ODM Raila Odinga nokete kok gi dwe mar adek higa mar 2025. Jafombo marwa mar siasa Chris Owino miwa ler mar kaka jotelogo ne oloso. En amen mar siasa mapod okwako sirikal mar Manywanda kod kweth mar Linda Mwananchi motelne kod jagoro mar ODM Edwin Sifuna. Tinende Linda Mwananchi onyono elwala makwar report mar keto e tim weche apar madito manyoro ogol ayanga e kar mar KICC. What we witnessed yesterday was a shameful charade meant to hoodwink the public that the MOU had been implemented when it is obvious to all Kenyans that nothing could be further from the truth. This fact became apparent in a most embarrassing manner when attendees led by the Governor Cecily Mbarire openly challenged the president on the contents of the so-called report. Serikal mantieni kuom winjruok maneni kind Raila kod Ruto onge gimosetim. Wamiya achiel wi apar kuom gigo mane gichikre kuom Raila. Koro waneno ni en wuond maduong' ahinya kendo ji nyaka tang' mondo orang sirikandni kama terogie. Nikech ka gima ne Raila okete lwete gi Ruto, sirikandni ne ok nyal timo. To koro wan jomodong' gi jotelo mantie ok apar ni ginyalo timo gimoro amora. E romo margi e buore Nairobi, Linda Mwananchi owuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto kuom rem keto e tim weche apar madito mane okete koke kod ogai machon mar ODM Raila Odinga. Kalore kod kweth mar Linda Mwananchi, report manyoro ogol en achaya ne jo Kenya kod ogai machon mar ODM Raila Odinga. If abductions and extrajudicial killings stopped after the signing of the MOU, we would all know because we all live here. If counties have received 450 billion shillings in shareable revenue in the current financial year, we would all know. If indeed Ruto and his government honored their pledge to respect the identity and integrity of political parties, it would be obvious to all of us. Sulwe mag Linda Mwananchi wacho ni kata bang' Ruto kod Raila keto kogie weche apar madito maonego ket e tim, sirikal mar William Ruto osebedo kadhi nyime kod tuono counties omenda moromo kaachiel gi rocho ratiro mag jopiny mag bago romo mag siasa. Contrary to what William Ruto was telling us yesterday, we have now just processed the budget policy statement. It is talking of 420 billion shillings. Bende giseyo sirikal mar Kenya Kwanza kuom rem kedo gi mibadhi, chugo tije ne rowere
kaachiel kod donjore kod duond buche mag siasa. E dwoko margi ni josiasa mag ODM mosebedo ka wacho mondo giwuog e duond bura mar ODM ka ok ginyal siro lwedo sirikal mar Manywanda, Sifuna kod gavana Masia James Orengo othino ni gidhi dong' e duond bura mar ODM kendo dwoko ODM e wang'e. Gik ma gitimogo gini mondo giwuogi, to wan okoro ni giwuogi. Wadwaro ni chama mar Raila obed kaka nochalo, gi kite, gi gik ma chama ochung'ni, ratiro mag piny, kendo kedo ne jopiny gi piny. Mane e chama miluongo ni ODM. To chama manindo gi chama mamoro mwalaro gotelo, mano ok chama no ok nyal bedo ODM. Ok wanyal wuok na matin. En gima dwa yware ni nyaka chama bed kuom jo members to kendo gitelo mowinjore ma ok jochiem donjo. Kweth mar ODM motelne kod jagoro margi Edwin Sifuna onyiero report mane ogol kod komiti mochung'ne keto e tim weche 10 madito mane oketi e kogno e kind ogaye machon mar ODM Mosin Raila Amolo Odinga kod jatend piny William Ruto, ka giwacho ni en report mandhem kendo ma onge kore kod atache. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Duol mochung'ne tayo yiero pacho ka IEBC okoni koro gidwaro maromo milion 59.38 ne timo yiero madundo e kar chung' od bura ma Emurua Dikir, kama yande jodak makuro nowito jaod bura margi Joanna Ng'eno. Mana kaka jafwambo mar Walter Nyambaga lero, IEBC bendo lero ni gidhi dwaro bilion 4.9 mar tieko gope mothung'ogi. E nyim komiti od bura mamalo marango weche mag chike kod ratiro mochwe kom kod jaod bura mar Riedo Tiende Amollo kod nyawadgi George Murugara Matharaka ka ema duol mochung'ne tayo yiero pacho ka IEBC okoni gidwaro maromo milion 59.38 mar tayo yiero madundo e kar chung' od bura ma Emurua Dikir. Bang' Joanna Ng'eno wito ngimane masira mar apaya. We are looking forward to do 2 by-elections at 54 million. And as you're going to see, Honorable Chair and members, there is a new by-election that is also coming up. We lost our honorable member. May his soul rest in eternal peace. IEBC mane ochwalo budget margi magilieko ne komiti od bura mar chike kod ratiro okoni gidwaro maromo bilion 4.9 mondo gitiek chulo gope masani anokorgi matamre gi nono. The total pending bill as of January, which is the latest we have been able to do, January 19th, 2026, amounted to 4.9 billion. Of this, legal fee is 4.2 billion, while goods and services is 713. As regards the pending bills, there is no request being made in this supplementary. We have, Chair. What have you made as supplementary? Page 9, pending page bills 9, and to assist in securing additional budgetary. Where would the funds come from? IEBC bende olero ni budget no medgi maromo silings milion 887.9 ma idhi tigodo yore kaka chulo aeri mar jatatije mowuok, nyiewo geche manyien ne commissioners madhi muonyo milion 168, kongo apise ma commissioners madhi muonyo milion 160, kongo apise ma commissioners madhi muonyo milion 120, nyiewo gige apisi kaka kombe, mesni kod kabede madhi muonyo silings milion 10, biro kanyakla mar jokanyo kod puonj mag ndikruok ka jolut ombulu madhi kao silings milion 50, kar goyo lipot kendo nono kaka weche mag IEBC dhi nyime madhi kao silings milion 40, lendo kod ute mag fwambo madhi kao milion 100, yiero madundo kuonde machopo 8 bende otengne maromo silings milion 392. I see warfare in the information and propaganda world because some media stations are actually propaganda machines. Misinformation, disinformation, and malinformation. This election will be won on the basis of how well IEBC communicates. And media campaigns to enhance our voter registration at 100 million. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jood bura mamalo timo lokruok moko kendo puodho ne paro mar sirikal osebedo godo mar uso pok mage kambi tudruok mar Safaricom kendo rwako chike moko mabiro chiwo arita ne jotije kod johala matiyo kanyakla gi kambi no endo. Mano timore kinde ma piny owacho dhi mbele gi chenro mar uso pok mage kambi no. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En report manyo pedhi od bura tich ariyo gi jakom komiti
mar od bura marango weche omenda mabende en jaod bura mamolo Kimani Kuria kod jakom komiti marango gope ma sirikal nigo ma en jaod bura ma Balambala. Report manyiso lokruoge manotime chenro mar uso pok sirikal wacho leto setamala pagabich mar pok mare manie kambi Safaricom ne kambi mar Vodacom. Committees ariyogo noketa yanga lokruogego magiwacho ni biro miyo jotije Safaricom okwi tich oyaye gino mano obedo ywak maduong' ne jopiny e kinde kawo pachgi. Kapok ne oket lokruogego, winjruogno ne nyiso ni jotijego ok owinjo riembe tich higni 3 mokwongo. On the matter of valuation, the valuation that we use, and is very well stipulated in our reports, we have not based it on the market value. We have used economic models that are known globally as models of valuation of shares. So unless Nabudini Nyoro has come up with his own formula of how to value shares that is not there available in the economic information, Honorable Speaker, then he should tell us. Honorable Speaker, it would be wrong for Kenya to sell Safaricom shares at 34 shillings. A share that was selling at 45 shillings in the year 2021, Honorable Speaker, and especially at a time when the company has already invested in Ethiopia, has been bleeding cash for the last 2 years, but is now breaking even operationally. Atamala pagabich mag pok mag piny owachogo manengo giromo siling bilion 204 ka piny owacho ibiro chul siling bilion 40 tielo mokwongo. Omenda duto ma ibiro yudie usono biro donje agulu mar National Infrastructure Fund mar konye chenro mag dongruok ma pachuka. Mokuom jod bura to kata kamano ok orwako chenro makamano. Komiti no yango ni kata mana bang' uso pok mare ne Vodacom, kambi Safaricom pod biro mana dong' mwandu jo Kenya. Nyaka sani pok ma piny owacho nigi Safaricom roma 35. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ochiwo twak mare moyiedhi od bura mar kaunti no kama okwedo jogo mosebedo ka wacho ni sirikande en mana mohero tich mar owuora. Jafwambo marwa Ali Beach lero kaka Gavana Wanga ochiwo twak mare od bura no kolero gik mosetimo. Kar saboro ginus mar odiochieng', Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne omolo od bura mar kaunti mar chiwo twak mare moyiedhi e wi chal mar kaunti weche mag dongruok mamulo sektas mopogore. E twak mare Gavana Wanga ne omulo chenro mag dongruok mopogore ma okoni sirikande osekete maino mar bero ngima jopiny kama oting'o sekta mar pi, bero sekta mar thieth ahinya to osiptal maduong' ma Homa Bay. E kind chenro mag dongruok mamoko kama ne mokalo jogo mosebedo ka wacho ni sirikande en mana mar PR maonge gima dhi e nyime. Honorable Speaker, we are still far from achieving our 1 kilometer target, but we have made progress. And in this financial year and very soon, we are going to be implementing more boreholes and other water projects in our wards. Some of the water projects include the Magunga Community Water Project, Nyambori in West Kamagak, Nyakune in Homa Bay West Ward, Wiga in Homa Bay Central Ward, Ranjira Community Water Project in Kanyamwako Logi, Nyamwala in Kibiri, Kunya in Kindu Bay Town, Nyabola Community Water Project in West Kasipul Ward, Kakatko in East Kamagak Ward, Nyakasera in Gwasi North Ward. Some people have said propaganda that these are just PR. E weche makonyo oganda kinde mag masira, Gavana Wanga ne okone sirikande oseketo kenge mowinjore mar neno ni kedo kod masiche mabiro apoya, kama ne oyangi ni gedo mar Owenga gi Ngao Ramiriyo kod mano ma Kibuon gidhi tieko mar kedo chuth kod wach oula ma osebedo ka daro jopiny e wuod ma wang' chieng' higa ka higa. Emergency funds were deployed to support livestock vaccination against foot and mouth disease, protecting farmers' livelihoods and strengthening the county's agricultural economy. The county mobilized resources to support flood victims through provision of food and other assistance. And even currently, as we face flooding in the county, we will continue to support the affected families. And we have also looked at long-term measures for preventing flooding by commencing building of dikes along River Miriu, along River Tende, and along River Kibuon. Bende ne otiyo kod thuolo makamano ka okwayo jopiny e kaunti ni mondo obi oyiere kende tielo mar ariyo komno ka okoni chenro mag dongruok mopogore sirikande osedhiro mar keto kaunti ma Homa Bay nyime. Youth are engaged,
farmers are producing, markets are expanding, water is reaching homes, women and girls are safe, the vulnerable are protected, children are learning in dignified spaces, efforts are being made to make roads passable, we are building systems and foundations, we are united in purpose. The best days for Homa Bay are ahead of us. We deserve to be re-elected to continue the work of building Homa Bay County. Moko kuom MCS ka otelnegi jatend kweth mathoth od burano Richard Ogendo kod jakom UDA kaunti ma Homa Bay Kennedy Obuya ma bende noyure kinde twak makamano bende golo pachgi. Governor owacho ni wasegero more than 600 ECD classrooms, and it is true. 243 osebedo completed, 160 ni under constructions. Gik ma gavana wacho kawuono gin gik ma kedhi piny e ground tinwang'ogi. Wan wa oversight and wa legislate chike ma onego bed ni konye tich. Motivation ma en go mar tiyo kod sirikal maduong' mamalo kod development partners mamoko. Anyalo mana encourage ni moving forward odhi mbele kotiyo kod sirikal marwa mar William Samoei Ruto mondo kel kony ne jo Homa Bay County. Ne en thuolo makende ma gavana ma Homa Bay Kandi Gladys Wanga otiyo godo kanyiso MCS od bura mar kaunti ma Homa Bay Kandi mokuom chenro madongruok mosebiro kotimo sekta mopogore e kaunti ma Homa Bay Kandi kaachiel kod okenge modwa keto mano chenro mamoko mapok otimo chopo kare kapok ochopo yiero mag 2027. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Obila ma Kisumu timo nonro e monj ma jonjore moko ne omonjo godo magawa ma Fairways manie kar od ohala ma LBDA e boma ma Kisumu kendo ne gilal gi mwandu ka moko bende giketho. Weg magawa no tuluo seyo ne tendo od ohala mar LBDA to ka gito gichung' motegno ni gin ne okichano monj makamano. Cleophas Oluoch nigi ler mar wachni. Ma e magawa ma Fairways mayudore od ohala ma Lake Basin Development Authority LBDA e boma ma Kisumu. Magawa ma wegi kwano lal bang' monj ma otim gi jonjore moko e Yukinyi. Picha magwang' dede CCTV tango kaka jonjore go ne otiyo gi tekogi mar donjo e magawa no ka gitiyo gi gige lweny. Picha go tango kaka jonjore go ne oketho mwandu e magawa no kendo kawo mamoko. Jaket mwandu matayo magawa no Irungu Nyakera ogolo ywak ewi monjno ka olero kaka monjno ne otimore. We had at least around 30 border borders, each carrying about 3-4 billion passengers together with the driver, the driver border, the rider, and they had all come in to the establishment. So at that point, when I'm standing there, I had them starting to gather around. And when I saw a big group had gathered at 5, now around 5:20, when I saw a big group had gathered and now they wanted to access the premise, I fired in the air. The hotel had a lot of guests and we did not know what these criminals would do because they were carrying all manner of crude weapons. Irungu Nyakera ywak ne tend LBDA ni ema debed ni omiyo monjno otimore kaluwore gi ywaruok ma osebedo ka nitiere kind magawa mare kod LBDA. They accessed this premise from the LBDA side. The gate for that side was opened for them to access so that they can jump and come to our premises. Without that, they will not have been able to access our premises. So we know that it's LBDA that sent them. Tend LBDA kata kamano okwedo weche ma owachi kod Nyakera ka tudo gi gimonjno. LBDA wacho ni ler margi en ni magawano ne riko semichik mar dare odno bang' rem chulo gope mag ot maromo $25 million. LBDA yango ni kata odoko ni winjruok ne obedo e kindgi e wi chudo mag gope mano ne okotimore kendo ne omiyo bura ochako yware do magikone tarik 12 dwe mar 2 higani. Do ne ogolo chik ni orak mane kind Fairways gi LBDA ng'adoko. LBDA medo lero ni kata odoko ni ten magawano ne ochwalo ng'ur kendo edo mano mag weche wala do no nyocha ogolo ng'eto ma puodho chik manyocha ogol motelo ni oragno ng'adi. LBDA bende wacho ni gionge kod winjruok kod Nyakera ni mar ndikruok ne ene kindgi kod kambino hie ma ok jago manyinge Nyakera. Obila mag okwach kich sani dhi nyime kod timo nonro ewi monjno. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.
Kuyo to pod okwako gwenge Masipala mayudore Webuye tok ji ochiko e kind ji 15 mane oyudo masira mar apaya mane otimore Malaha yangore ni wuok e gweng'no. Familia gi onyiso lit margi ka gidwaro ni sirikal mondo okonygi e kinde ni nikech ng'enygi yutogi ni piny. Ojwang' Barcelona miyo ler. Jogweng' Masipala mayudore Malaha pod yuago wedegi. Mae biro ka en ndalo achiel nyaka nyo ji 15 tho e masira mar apaya manyo otimore Webuye chieng' tich ariyo. E kind ji 15 mane owito ngimagi, ji 9 wuok e gweng'ni ka ji 6 e kindgi wuok e familia achiel. Jadolo David Kimisu, ma en jahiga 70, ne owito nyithinde 6 e masira ni mane otimore otieno mane piny orugo tich ariyo. Kaluwore kod anyuola, giwacho ni wuodgi ma iluongo ni Griffins Findua, ma jahiga 23, emane oyudo masira mar apiko mokwongo seche mane okalo apaya kapok owetege mane odhi konye yudo masira tok trela mane olalo brek nyonogi. Ndugu yangu alikuwa huko ndani pamoja na mke wake. Ndugu yangu ameenda, bibi yake kwa hospitali amevunjika mkono. Na kwa familia hii tumepoteza watu wengi. Lori ilitoka Kitale ikawa imepoteza mwelekeo na ikawapata kando ya barabara. Sasa dereva ninashuku ya kwamba hakutaka kupitia yule maiti. Alijaribu kuepa apite kando ya maiti na bahati mbaya akapata wale waliokuja kushuhudia. Kopogore kod ji 6 maya e familia achielgi, jogweng' chano chenro mar iko ji 3 mamoko mane otho e masira ni. Na kwa familia hii tumepoteza watu wengi. Sisi kama familia hatuwezi. Tunaomba serikali iingilie katikati na itusaidie. Ji 16 manyo otonye masira ni dhi nyime kod yudo thieth e osiptal ma Webuye seche ma ikruok mar iko koro osechakore. Ojwang' Barcelona, Ramogi TV. Wadhi yumoro machuok to dugu bang' daka matin taneno ote maru kaendi maendi Aukidibo kani Ulanda. An kawuona koni mos ne jaoda maduong' Nora kani Ulanda kod jaoda matin Morin kani Oyani Masai. Erokamano ahinya Aukidibo. Treva nini maler ma Felix Bolo Baba Sheila kan kod min oda Mama Sheila kawan Dandora Phase 4 Ramogi neno maler to jo ODM obeduru mana gi kwe tutafika. Erokamano Felix Bolo. Ntiere Treva Wimore en nyaka karang'o ma wabiro winjo ni jo ODM owego korgi mondo gikone walu yo achiel kaka joluo ma okelo aluoch jakiranda. Erokamano ahinya Ramogi TV maendi jakom boda Sako makabondo Migosi Gideon Ochuka. Treva Wimore apuoyo gavana mar Honorable Gladys Wanga kuom keto Homa Bay County obed malo. Jogo mapingo gavana oyiye wamed mana siro gavana mondo kel dongruok e county. Ma jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Zoom Kapita Wimore Treva news donjono makare Migori County Luanda Konyango Center. To Ndebo Buro Odinga weche beyo. Ndebo James Orengo be weche ne beyo. To koro jogi miwa bagni gibed piny gilos weche mag dongruok ok dondruok. Mogik mos na gavana mara Dr. Chila Yako. Erokamano ahinya oduogo bang' daka moko matin. Koro kik idhi mabor ahinya, obiro mana sani. Imagine this, just the sound of waves and your children's laughter carried by the ocean breeze. Diani is for you. Tiny footprints on warm white sand, moments that remind you what truly matters. Family. From 47,600 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights, or for those who imagine discovery, then come experience Mombasa. Shared plates of Swahili cuisine, vibrant coastal life from 39,000 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights. This Easter, don't just travel. Choose the story you want to tell. Book now with View Travel.
111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro mar ng'engno. Ema so kelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chieng. 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emunego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich ang'wen, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich, waloro Juma kod rowere, Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Nyakwa Mogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich tudhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kamwa keloni weche manyien mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Jodak mag weng ma Kipsitet e kaunti ma Kericho ywak ne sirikal mondo losnegi olalo ma Kipsitet basani koro keto ngimagi kama rach. Maendi bang' masira mar tho mar nyathi ma grade 3 mane otho e pi kokale masira mar apaya mane darajano. Nyathino ma nyinge Noel Kiprono ma higni 9 iyango ni ne olwar kar darajano bang' japiko mane en wuon mare koting'e kiyudo masira kendo ne omiyo olwar e aora mopong'. Wuon mare to ne oreso ngimane e masirano ka wuodeno to pi notero. Wakati walivuka pia mimi nikasema wacha nivuke. Kwa bahati mbaya nikaenda the wrong side, nikaanguka kwa bridge, mtoto akaanguka na akaingia ndani ya bridge. So nikatoka mbio nikajaribu kwenda kutafuta mtoto. Tukawa na wenzetu ambao walikuwa hapo wakatusaidia kuretrieve mtoto, tukamchukua mbio tukamkimbiza hospitalini. Asubuhi nilikuwa naambia watoto msipitie kwa hiyo mtoni sababu maji ilikuwa imejaa, nikamwambia wapitie njia juu. Hasa wakati niliposikia hiyo nduru nikakimbia mbio, tukakimbia, kila mtu alikuwa anakimbia tukipika nduru. Mwaka jana tulipata kupoteza watu wengine 3. Huyu mtoto ni 4 kufa kwa maji kwa hiyo bridge. Sababu hii ni barabara ya national government ya Kera. Ningependa kuuliza Davis Chirchir ambaye ni waziri wa barabara, ikiwezekana afike pale Kipsitet yaangalie ile shida wananchi wanapitia. Achich moro ma japiny China ochwale nyimdo ma Jomo Kenyatta International Airport tok kano make kotemo chwalo nyoso China. Zhang Keqin ma omaki tok apedha mar ndalo 5 manotim kod jotim nonro mag Kenya Wildlife Service mawacho ni en achich ma itudo kod kweth jonjore matudore piny mangima. Jotim nonro yango ni achich no ne oketo nyoso gi chupni mag kano mag keno
bang'e no omogi kendo umogi gotas kapok omake. Gimedo wacho ni dwe mar Ang'wen higa mokalo ne omaki ji ja Belgium moro 2, jo Vietnam moro 1 kod jo Kenya 1 katemo chwalo nyoso 5,000 China. His luggage, personal luggage, was searched, and within that luggage there was found 1,948 garden ants, 1,948 garden ants. Yes. How were these packed? It doesn't say that. Yes, Your Honor. They were packed in specialized test tubes. We have mentioned this in our notice of motion. They were packed in small specialized test tubes, which is now a departure from the syringes that we saw in 2025. In view of this, I find it fit to grant the prayer sought. Therefore, I grant prayers 1 and 2. The respondent will be detained at Langata Police Station for 5 days. Okay, you stay for 5 days. 5 days and then you come back. And for the forensic exploitation of the iPhone and the MacBook. Mention will take place on the 17th of March to confirm compliance. Watika ni giweche mag tuke ni ikruok mogik mag tuke maiga ni mar WRC Safari Rally machakre odiochieng' makinye boma ma Naivasha ne odhi nyime kendo gik moko duto ne oseket kare mar neno ni piem mar geche no otimore kaluwore kod chan mare. En tuke maiga ni geche 47 ochan mar yuoro tukego kendo welo mokalo 10,000 mawuok e pinje maoko bende ogen mar chopo e tukego. Arita bende noketi makare ka obila 1,600 oseor mar keto arita e tukego. Piny Kenya ochano mar bago tuke mag golf mar joma tindo All Africa Junior Championships maiga ni maidhi tugi chakre tarik 23 nyaka tarik 26 dweni alap ma tuke golf ma Windsor Country Club. Piem machalo kama ne oyawo yanga kod jagoro mongirore migawo mar tuke Elijah Mwangi e nyasi mane tim joma ne dhi ting'o bendech Kenya e tukego bende ne olandi e lela. Tim no ting'o Junaid Manji, Sevi Soni, Yuvraj Rajput kod Mwathi Gisheru kod ka yawuoyi to kod ka nyiri oting'o Belinda Wanjiru, Kanana Mudhoni kod Bianca Ngeu. Yes, can join them. It's the cameraman. But more importantly, this is important for us because it shows and helps us by giving us a chance to test the programs that we've had in the country by hosting a big event. So the first question is, do we have the structural preparedness for this event? And secondly, do we have a team that can compete and win at this event? So this. The AHITC is more than a tournament. Since its inception in the year 2008, it has served as a launching pad for numerous African professional golfers who have achieved success at the collegiate professional levels internationally. We have challenges, and because of the help that we get from the government, we are able to confidently deliver this sport called golf. And as you heard the other day when the President gave a directive that we make sure that we have golf in the curriculum, our boss here has reminded us of that requirement. Bas wadhi yue mwana chuokwa dogo to wendo modhialo sechope studio kama mheshimiwa Jared Okello men jaod bura manyando wadhi kode mbaka e wach machino matwak magen go kindgi gi UDA jangwen midhi yier kon gi kone dhi chuketo maino ya ngo to gi dhi chakore karang'o mbaka no te biro dang bang daka matin kito kidhi mabora ahinya. Have
to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Kila siku na shukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea, ni huyu Mungu, pokea sifa. Kupata wimbo huu kama skiza, bonyeza *811*343#. Kumbuka, skiza na Citizen, nyumbani kwa wasanii wote. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration, to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bende oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mates maliet kabisa magluo rumba luo benga kache kora jao maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM Cartoon Jaluo. Apela nako ni wangne kawada kocha. Nyaka wang joy mari Ramogi TV. Iba makaeli el marum. Lungani a boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Erika kaero jawar mamana. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaune wang' saa chenro mar buch jopiny wendo modhial modhi osechopo e studio ka Mheshimiwa Jared Okelo jaod bura manyando. Erokamano ahinya kuom biro. Erokamano ahinya osiepna Trevor kuom gwela wang' odhiambo masani mondo atwag oganda ma jokanyanam kaachiel gi jonyando constituency ma koro osemiya thuolo mar tiyo negi e tielo mar 2 sani. Adong gariyo kendo. Gida wuok nyando yanje. Wuok adhi ganye. Bridong are. Bridong 4 times. Yeah, 4 times no paro. Gi programs machano ne nyando. Katimo 4 times. Eka koro nyando dhi donjo Singapore. To sama wawueni gisechopo South Korea. Gijiegni chopo Singapore. Singapore kachaka mero 2 more times. Jo nyando koro ni ma Singapore. Okay. Wadonja ne chenro manu bedo go kindu romo mane bedo go UDA gi ODM. Maling mane mawuok kanye ma jokanyanam onego beni ng'eyo.
Chutho nyo wan kod gima dho ngere dendo ni parliamentary group meeting mar broad-based government manyo oting'o duond buche motenore kod Kenya Kwanza administration. Ming'eyo ni kanyo wan kod UDA, wan kod PA, wan kod Ford Kenya, wan kod ANC to gi mamoko moriwore kocha, kaachiel kod jowa ma jo ODM. Inya chaka neno joge ma bende jo Jubilee ma pod lemo kodwa. Nyani Jubilee no oyiech kodhi korka United Opposition. To nitie jok moko machalo Sabina Chege gini, Mwenje gini ma pod biro mondo me wati kanyakla. Koro gin bende nyo gintie. Chutho noluongwa kaluwore kod anniversary mar higa achiel mar keto kok e kind Prime Minister mosedhi e yweyo kendo chunyo ywe kuom kwe, Raila Amolo Odinga, kaachiel kod President marwa William Ruto, kane gisidho weche moko manonego goe mbaka kaka jo Kenya. Weche mosebedo ka ng'uko dongruok marwa, weche mosebedo ka thiro dongruok mag kuonde mamoko to bero kuonde mamoko. Koro nikech ne giketo kok gi tarik 7 dwe mar 3 higa mokalo, ne PG marwa kata parliamentary group meeting no coincide gi anniversary, though kalo nikech tarik 7 aparo ne weekend. Koro no loke obedo odiochieng' manyoro kumanyo warade mondo nyo walosi kaka joka ng'ato kwang'iyo okenge mosekaw nyaka ne gino ketie kok gi weche manonego losi to gi levels mosebedo noselosgi kata mapoko losi. Waluongo gi dho ngere ni an update report about the 10 points agenda mane jakom Raila Amolo Odinga kete koke gi ker. Koro mage gik manyo wawuoye, nyo wan kod jogo manie migao mar komiti manochuogi mane nono gika ma jakome en Agnes Zani, mabende achiel kuom jogoro mongirore, jolup jogoro mongirore e chama wa mar ODM. Wan kod owadwa Oguda mabende ni kacha, wan kod owadwa Javas Bigambo, wan kod Fatuma bende ni kacha, kaachiel kod Maina mabende achiel kuom komiti manochuogi. Koro nyo gi take wa through gik mosetim, okang' mwasechopie, kuonde mabende parliament onego lokie chike moko ma respond gi gigo madwarore mondo mi otimre. Koro mano e chutho e wach maduong' manyo wago kacha. Gimanyo wawinjo ka wase yudo update report en ni koro idwa chuogi committee ma waluongo ni the technical working group mar dhano 4 mowuok e ODM kaachiel kod dhano 4 madhi wuok e duond bura motenore duond buche motenore kod Kenya Kwanza administration mondo gichak loso gimwaluongo ni TOR, terms of reference. Gin weche mage makowa dhi e winjruok kod jo UDA as a political party monego losie. To onego kaw kinde maromo nade? Wadhi donjo kanyo bang' dakika matin. To mana kama nogo e mbaka mar agenda 10 madongo no. Kawuono jagoro mongirore Edwin Sifuna oluongo gino ni shameful charade. Mano dho ngere mawacho ni en gima kelo en wuondruok makelo wich kuot. Ok en mana wich kuot kendo en wuondruok makelo wich kuot. Nikech giwacho ni onge gima osetim e agenda 10. Kamano. Wacho no buyiego koso gin ginene ma ataro. Ng'ato nigi interpretation mare. Achiel kuom gigo mane waloso inyalo paro toke kacha kane giketo kokgi. Ne wabedo kod lweny mapek ahinya e weche mag yiero jo kanyono mag IBC. Ma king'iyo toke kacha tiyudo ka jowa 4, awacho ni jowa nikech ne giyiedhi kodwa nyaka Supreme Court kama noting'o Cherera and her team nosewuok oko. Ne wan kod ji 3 mane pod odong' mane chalo Chebukati, Boya Molu gi Gulie ma pod nodong' tiyo kacha. To gin tam gin no expire. Joka
were pushed out of the office. Koro kamano notimore to IBC nodong' makoro onge. Koro nodong' mana gi secretariat to commission ne onge. Tinyalo paro achiel kuom gik ma doho nong'adi e wach en ni commission e IBC ok secretariat. Emomiyo kata kano obedo ni ne nitiere kuonde mang'eny mane ji othoe kata lokruok moko nobede mag yiero, ne ok nyal tim yiero gi secretariat. Moro notieko nyaka higni 2 inyalo paro kapok oyud ng'ano mane replace, nikech ne waonge kod the commission kaka ne doho ong'ade. Koro bang'e kane giketo kokgi gima chalo kamano, of course jowa moko nodhi e court machalo jok makoro sani ni e Kenya United Opposition magino noyware ahinya doho maka koro doho ne pave way kata ne yawo yo mondo mi koro kel jogo notime mapiyo toke kane giseketo kokgi e gicha. Ne chunowa kaka jood bura ni nyaka ne watim amendments kata lokruok moko e IBC Act, chik matenore kod IBC makoro nomiyo waketo jowa gi e tich. Bang' ka waketo gi e tich kuonde mang'eny mane yiero pok notimore kaluwore gi lokruok gi thoe notim yiero. Koro ok dang' awach ahinya ni on that onge gima nosetimore. Mar ariyo, sama wawuoyo kodu ni achiel kuom gik mane gi identify ne gin gik machalo chulo fidia kata compensation mar joma nohinyore kata joma notho. Sani wasekete supplementary budget $2 billion midhi chul joka. Court bende mana jo achiel makoro kelo weche mang'eny gi ema noringo dhi e doho kochungo gicha. Maka nochunge nowach niya, ok nuchuog gin machielo manie tok chik ni dhi chulo ji pesa. Inyalo paro nolos committee mane bedo chaired gi Professor Makau Mutua manonego non kaka ni dhi chul ji. Doho nochungo mano moko niya, Kenya ka nitiere body mar sirkal miluongo ni Kenya National Human Rights Commission emonego tim mano. Achiel kuom gik mwaketo e wechewa mag supplementary budget kane wanono wa 2 billion ni pesa no dhi ne Kenya National Human Rights Commission mondo emotim weche mag chudo. Nitiere weche mag mibadhi kuom ranyisi ne wakalo Ethics and Integrity Act mane wabedo kod amendments mang'eny makoro ne kelo weche mag teko ahinya e weche mag kedo kod mibadhi. Sama wuoyo kodi ni nyaka ne jakom ket koke gi William Ruto, jo EACC oserecover 9.8 billion kuom jok manokawo pesa yo ma ok ni kare. Mago weche manotimore bang' toke ka giseketo kokgi. Nitiere gimoro ni e Kenya ka bende pod nitie matin ni exclusivity. Tiende ni iyudo ka sirkal kata ma wantie ni iyudo ka jodhok moko en onge nikech kamoro ne ogego ombulu e yo makare, weche mag shares mane Rigathi Gachagua keto wago ka. Koro bang'e no ineno ka giseketo kokgi to gichak gi expand sirkal. Masamua lose kodi ni PSS manyo odonjo manyien jowa manyo wuok e wingwa mar ODM gin ji 14 mane waonge godo chon. E cabinet mar President Ruto ineno ka jowa koro nitie, nyaka Attorney General marwa koro nie iye kanyo. To inclusivity no ne en achiel kuom gigo manoket kacha ni nyaka ne tim kendo nyaka ne non. To wach mar nek mar rowere manie ng'anyo nikech man to waneno kata katimore mana juma mokalo ka. Dong ripodu ni nitie moko mabe pok otim. Nitiere mang'eny bende mapok otim to nikech ok gik machalo kaka koro mibadhi ok en gima nyalo kedo godo wang' watieko weche mag corruption nikech nyondike omiyo koro polisi odogi odhi oywe dala, jo EACC wa wind up giru ni koro onge tiende, ODPP tich ma koro utimo onge nikech watieko weche mag mibadhi. Gin gik manyaka bed ni goruok godo nyaka chieng' manyaka chieng' nikech kata mana pinje miwinjo kolony machalo Amerika gini bende mana gi scandals in their own way. Neno ka Epstein ma wechege reyo Donald Trump mang'eny ka. Epstein ma wechege nowuok mang'eny ma ebo dhi onegore. Weche mag notimo neno ka
joma hero ahinya joka Clinton ka, Hillary Clinton ochune ni nyaka no dhi e Senate mondo dhi odadhoge jaode Bill Clinton bendo chako dhi kucho mondo dadhoge. Omiyo gin gik ma ibiro gorwo godo kuom higni mang'eny. Gima rach ni weche mag nek aina miwachogi, nek of any nature, ngima dhano bed kata mana achiel, is way too many kinyalo negi. To yudo ka kuom ranyisi mane waneno ahinya en mane ji odhi Kitengela, mane Babu gi Sifuna team odhi ogo rally Kitengela. Gima nowuok mokwongo ni ne ok gimiyo obila wach ni ne gidhi bedo kod bura machalo kamano. Imbi yigi wacho nikech unuwe gibe mano dhiga ng'anyo no jachiw ga report ne obila to obila ka wuok to wacho ne ok wacho ne. Magi ma ok nyien. Wanto kendo gima ne pogore kodwa ni ne wakwongo ndiko barua before. Magi stamp nwa. Magi mane wakwongo watang'o en barua mane watero Central Police Station mawacho ne wadhi bedo gi ng'anyo Nairobi. Gin nyaka sani gima kamano, barua machalo kamano poge tang'onwa to de gin godo de gisekelonwa. Ok awach niya ni Article 37 mar Kenya's Constitution moyie ne ji assemble koro dwa bedo matin ne Public Order Act. Public Order Act wacho ni nyaka I notify police mondo gigol nu security kuwuotho udhi. To Public Order Act no dhongere luongo ni subservient to the Constitution. Omiyo Constitution ema supreme. Ng'ato nego ng'any sasa mohero. To koro Public Order Act ne biro ni samoro jonjore moko dwa kawo advantage gi ng'anyo uni, koro gin gidonje dukni ji gitoyo, gidwa bakidi kama ji ne nitie. Koro Public Order Act no keti mondo ket order seche ma ji dhi e ng'anyo kata ji dhi e rally. Koro up to now pok wayudo any evidence mawacho ni jogi no the report. Inyalo paro kuom videos mang'eny manowuok chieng'no ka nyithindo wa moko bayo gach polise gi kidi ma polis temo reverse kumoro reverse odhi e beonge. Ngima polis ni hatari, nyithindo ka ba kidi to polis ng'ama ni kod lisasi. Ok awache ni polis onego ti gi lisasi e yo ma oyaye. Lakini ngima dhano ber ne ng'ata man kode. Maka koro ne chuno polise ni gin be nyagi escape nikech ebode gi ngimane. Ne gibayo lisasi, gibayo tear gas, makoro kuom hawi marach ni ngima no witi e weche mag rally. To magi gima no kodwaro. Kata agenda par madongo mane achiel kuom gima jakom no wacho ni okonego timre. Okonego timre. Gima watemo wacho en niya, the laws were not written for in vain. Chike gi ndiko gi mondo lugi. Ko wach ni seche midhi e rally kata wan nyocha wan kuonde mopogore opogore e weche mag wuoth machako gi Busia, wabedo Mombasa, wadhi Kilifi, wasewuotho e Kenya ka. To wa notify police ni yie ukonywa gi security seche mwadhi bedo e rally machalo kama. Mane omiyo ndiko gigi mondo bed kaka part mar chik. To kama koro wadwa bedo ni ok wadwa rito chik ahinya ni wan wadhi romo gi jopiny gino gogo dhi otimre. Gino gogo no lokore tho. To kolokore tho to jomoluongo rally go en osechikore ndeke en odok kumodok. Kawuono James Orengo gavana ma Siaya nomiyo achiel kuom apar. Owacho ni ng'eny gigo kosetim omiyo mana achiel kuom apar. To wacho ni bang' mano gima rach ni mogik ni ka jatend piny Kenya ok nyal timo gima ne giwinjore gi Raila Amolo Odinga kane pod ongima. Utere ka kuparo ni maru ni to koro dhi timo. Asekwano weche mane ondiki to gi levels ma gisebedo implemented. Asekwano ka nyaka chuogo tije ne rawere. Inyalo ng'eyo ni seche mowueni nyithindwa 648 tie sites manie Kenya ka mag affordable housing mano dhi mbele. Samuel wuoye ni waseloso chik mar National Infrastructure Fund. Fund ni tije en adek malich ahinya. Mokwongo ni los ndeche, mar ariyo los kuonde mag sitima, nikech yudo ka stima ma Kenya ka wan mana gi megawatts 3,000 kende, to needs mar jo Kenya en 10,000. Koro yudo ka stima olal kata kuonde moko gin mudho. Koro pesa mar National Infrastructure Fund cha dhi timo mano. Kaeto mogik ni
wan gi burden mang'eny e Kenya ka mag gope. Gowi miolo to kuma iolo gi chiko be onge. Wauso gige sirkal moseti ma dho ngere luongo ni mature public assets makore iuso part of them machalo Safaricom iuso 15 madhi golo bilion 244. Wauso pipeline through initial public offer moluongo ni IPO mabende idhi kawo atamalo mabathe moro matin. Actually ne kane gigolo shares go oko, target margi ne en bilion 106 to the first day bilion 112 ma jo Kenya ose koro watemo uso gigi Portland, East African Portland Cement bende idhi usi mondo wayud pesa mondo walos godo infrastructure. Sama infrastructure gi losore, ndara iloso, osiptande iloso, gik machalo kamano, nyithindwa yudo tije kuondego. Joma timo supplies awe mara ji nokiloko ohala to del timo ohala ma bende gi gigi me supply to koro kanyo ne in kod mwandu malich ahinya. Tiende ni wadwa tiyo gi our own revenue mondo wager godo Kenya ka. Arguments ma ji temo make kiyie na dakika achiel, iyudo ka Safaricom iuso. Safaricom higa mokalo noloso atamalo bilion 40 mano profit 40 billion shillings. Sama gidwa uso atamalo 15 ne jo Vodacom, gi target over 300 billion. 15% mar Safaricom, tiende niya, kane en 40 billion mane Safaricom oloso higa mokalo, 15% midwa usi is equivalent to 6 billion. 6 billion. Sama koro wadwa uso mar 15% ni, what target 300 billion. 15% kende midwa usi. Kane waweye ni hawa giwagi ok wausgi nikech giloso profit. 6 billion ma 15% oloso dhi kawo higni adi monde kanu ulosi 300 billion mondo los godo gik monego walosi. Kiwe mano 300 billion masani kikawe roughly wadhi kawo gimoro ka 50 years mondo wayudi the 6 billion or even more. Be value mar 300 billion masani bang' higni 50 kakoro iketa ni jogi loso bilion 6, it doesn't make sense. To gin gik ma wan godo kaka mwanduwa mag Kenya. To be ma ok ondamo mokwongo meuse gige Kenya no us Telcom ka pesa go kuma no dhi wakia. Kanyo osiepna John Mbadi wuoyi mawinjo finance ma kato nindo leko to nyalo tiyo konindo nikech owinjo finance mapek nyoko ni kara wa offset wa defray wa offload gigi mondo koro Kenya oger mondo kik waringir wasunge wadhir gige ka higa IMF, World Bank, ministers mowuok Africa chano laini kisewato moro donjo idhi wacho problems to wan gi gige wa game ma one wanyalo offload mondo watim gige wa kik waringir misungu emo biirwa gi grants koro ken debts mondo wager Kenya ka. Omiyo gik mang'eny osetimore. Orengo governor Orengo wuoyi ma bende riek ahinya Kenya ka kendo iluonge ni the mobile constitution no ka onyal miyo wata malo mang'eny nikech so far gik magitimogi ne gisewelemo kodwa ma bende achiel kuma paro miyo mang'eny awe no dhi wacho zero but achiel nyiso ni already able recognize achiel out of a part nyiso ni 10% according to him 10% has been covered. Koro ok dang' wawachi ni onge gimosetimore ma nyaka ne jogi mosre nyaka ne baba mosre kod William Ruto. To udhi tiyo nang'o i chama ukan nikech yawuoyi go bende wacho ni kuma gidhiye bende onge giwacho ni gidhi mana gwere kodwe chama ka nyaka chieng' ma pachu bro yawore ni onego bende udok e yore mane jakom ohero, yore mar chungo oganda, yore mar chungi jogi ma jopiny dwaro ma ok yore mar bedo gi chama moro ma wacho weche mopogore gi ma ODM wacho. Ero kamano. Nikech Sifuna wacho ni ok giwuogi, Orengo bende wacho ni ok giwuogi. Ero kamano. Be ok wadwa ni giwuogi to begin with. Thoth ber. Riwruok mar oganda bende ber. Wanyalo negotiate gi President Ruto ka wategno wan gi jowa te tokwa.
gima ji osiko kawacho kinde ka kinde ni Raila nowacho ma Raila nowacho na niya, Raila nonyiso jo Kenya niya, an wiya nyalo wil gi moko manowacho, to gima naneno ma Raila timo makoro kawinjo en ni nowewa broad based government mar Ruto ni. Sama nowuocho gige mang'eny kata ma owacho dakika mogik kane wan Agile Hotel Mombasa Road, ne ok owacho ni onego wuogi. Nosiko mana ni gigi ubiro mana timogi ka wan ei broad based government. Joma siko wacho nwa gigi giwache with a view nonego wawuoge sirkal mondo wagore gi Ruto ka wan oko. Mano ne jakom oko wacho. Onge ne ng'ama ne winjo siasa mar gorruok oko malo Raila Odinga. Tema nokawa mowewa e broad based arrangement. Mokelo nyaka experts ge machalo Mbadi, machalo Wandai, machalo Beatrice School, Oparanya, Joho, kaachiel kod Dorcas Oduor gi PSS wa mang'eny okawo miyo Ruto mondo miyo kony tich kacha. Koro seche ma ng'ato wacho ni wawuogi ni baba nowacho, ai manto nokaneno gima naneno nowewa broad based arrangement. Ji ang'wen mowacho ni dhi yiero koni gi koni, ODM gi UDA dhi yiero ji mondo mi obed piny losa put moro miluongo ni technical working group mondo wach gik ma onego bed ni timore mbele kama. Manto ilero maber, to gidhi keto maino e ang'o? ODM seche ma koro dhi e mbaka udhi kulengo ang'o mudwaro? Nitie joma wacho ni udwaro nus mar dhiang', nitie jomoko biro dwaro mana kom mar jalup. Udhi gi en chenro mane mudhi dhiga, ang'o mudhi kete maino kaka group? To be in achiel kuom joma gwelo e ji ang'wen? Pok wagwelo jogo. Gima timore ni constitution mar ODM oyiene party leader mondo chuog ji makonyo negotiation e coalition arrangements. Ma oke coalition mwadonje mokwongo. Anyalo kanu nyo wae tiyo kod Jubilee toke ka. Toke kocha ne wan kod wabedo gi NASA hawa. Kama ne wan kod Honorable Mudavadi, Honorable Wetangula, manu watiyo kod gi kanyakla. Sani koro wachako yudo thuolo machielo mar go mbaka gi jo UDA mondo walos sirkal manyien. Gima wan kaka ODM wakete sinani kata maino malich ahinya en ni gimoro amora mwadhi wacho nyaka obed no benefit japiny, oko benefit an kaka Jared Okello MP Manyando. Nyaka waket paro gi dwaro mar japiny at the forefront of any negotiation mwadhi bedo godo gi President Ruto. Kapogo dhiang' e diere dhi miyo wa japiny yudo gige modwaro, nikech jakom kane ngima piny ka nohero ahinya gima konyo raia. Ne ok en pro jomonyalo, ne en pro joma chandore, joma downtrodden, joma onego bed lifted up. Mane Raila Odinga mane wang'eyo. Omiyo any negotiation mwadhi enter into gi President Ruto gi team ne, mokwongo ni nyaka wang'e ni to gini okonyo japiny e yo machalo nade. Ka bedowa e sirkal mar Ruto no in various portfolios biro miyo gi jopiny ka timore yo mapiyo kendo ma efficient, wabiro kwayo ni nitiere dockets ma deal gi japiny directly, machalo gik machalo agriculture for example, machalo rita kwe for example, machalo weche mag pi, ngima, health, gik machalo kamago. Ka wan gi team manyalo timo gi mapiyo kendo maber ne japiny, to wabiro kwaye ni kiyie to wenwa gigi. Jogi be nyo wang'eyo, waseneno gi kaka gitiyo e sirkandni nyaka kama wachopie ni. To kwane ka speed mar konyo japiny ni otenore gi dwachwa kaka jo ODM. Koro yie wenwa magi ma mondo ine e tich. Nyoro ka wane parliamentary group meeting kacha, nyadidek President Ruto nyo pako Mbadi, nyadidek kako ose turn around economy mar Kenya, kako ose bero weche mag fiscal policies, kako ose bero kaka pesa tiye Kenya, nyaka kako ose chungo weche mag kwayo pesa ahinya pinje maoko magin gope, mondo mikuru watigi mondo wawegi. Nyo pak didek in his entire speech. Nyo kachaka winjo ko tumo ng'ama chielo.
kakanyo karo ebo wacho ni watie maber kama karo wene mbadi e higa manyien wadhi nyime kako pio wanda ipogo stima maber e Kenya karo wene kanyo mondo dhi nyime kanitiere ng'ukni e weche mag health wanyalo mi experts wa mondo mikoro dhi obed kacha gimora mora mwadhi ulosie japiny bedo at the forefront nitiere weche mag deputy president wan wawacho ne niya kapok wachope ng'ama dhi bedo president wakwong wang'iya ni to be wan gi chance mondo mi oyierwa e sirkal manyien nikech inyalo bedo gi Ruto kacha to dhi oyomb Ruto koro wachak wayudo lal wate nyaka wakwong wascan the environment wang'e ni to ka Ruto bedo candidate wa bende udhi yombo to ka ok onyal yombo dongo yie uburo dinga my party leader mar ODM machik ODM wacho ni candidate for presidency and the party leader ko buru nyalo yombo mapeyo momewa power to ene makoro wadhi kode Ruto bed jalupne kata Ruto bed ogai kaka iparo ko Uhuru Kenyatta kane waloso Azimio coalition Raila ne presidential candidate to en patron koro kara Ruto in dong kaka patron oburu dhi oyomb Gachagua mondo min koro e tawa ka in gi oko ma sirkal tiende na temo wacho niya onge tiende wadhi negotiate for positions kapok wabedo gadiera ni wadhi yombo the united opposition omiyo kombe gi to beyo ndi kata amba dwaro kata kar deputy no ne ber koda aparo to onge tiende mondo adhi abed kacha to dhi oyombwa kode to kaber ni pogo dhiang' e diere to ka Ruto okawo kar presidency to mewa deputy mondo mi kakoro wachak waduoke piny wadhi e cabinet ka en cabinet ma ji 22 kaka chik Kenya dwaro okawa paga achiel wambe wadonga paga achiel samo wuoyo ni PSS gin 58 58 okawo 29 wabo weno 29 ambassadors mag pinje mantiere gi te wan gi 122 countries not all countries ma wan gi representatives mantie gi representatives wakaw kendo e diere parastatals gi te CEOs boards wakaw mana e diere to kwadwa kaw e diere ni mondo me en our time to eat kaka jo Kenya wachecha be ma da piny ni pogruok e kindu gi shares mag Gachagua yes okay, in our time to eat and our time to offer services to the Kenyan people. To ere pogruok e kindu gi wach mar shares kech ka koro mbudu ware nus kamano ere pogruok e kindu gi shares mag Gachagua osebedo ka wacho okineka UDA ni kod over 150 members of parliament to be specific in 168 ODM ni kod 86 members of parliament spread across the country UDA benigi jima spread across the country tiende ni kiriwo UDA gi ODM tise mako Kenya duto nyineno kata kanyo wadhi e rado kacha nyo 258 members of parliament drawn from across the Republic of Kenya kakinyi kao dhiang' ibare diere ikawo jo UDA and you will have to pay attention to regional balance mabende nie constitution okinyal wacho nania ni ja UDA moro ne wuok nyando kacha tise kawo jarido kelo iketo minister mar trade tichaki kawo ja nyando moro bende kanyo nikech nyo osiebnu campaign godo bedo minister mar energy manok nyalre tiende ni kata ka wadhi ni wadhi tiaro dhiang' e diere it must have the face of Kenya mondo mikik wawachi ni manyo time what to eat piny Okuyu unyu ombulu mobam nikech nyok udwa Ruto koro ng'atu onge by the way samo wuoye kodini gin gi cabinet ministers mang'eny molojo William Ruto koro mane the face mwadwaro mok inyal wacho ni wan koro wan jo shares joma nyok ogo ombulu dhi kumi dhiye ODM UDA combined nigi the national acclaim kwandu ni weyo Kindiki kanye kwandwa ni dhi weyo Kindiki kapod ni e sirkal inyalo paro ni sama ne gidonjo Kindiki ne oken deputy president ne en minister mar arita kwe sama ne koro Gachagua biro gi weche mag ketho mwandu mag Kenya kod ba wach nogole kore ka Kindiki odonjo
inyalo paro sama ne Ruto ne Karen e dalane koyiero deputy ma piny te nong'e ni en Kindiki. Ji ariyo kende manogone ng'ane kura Gachagua. Ji ariyo kende. Dhanda modong' MPs manene kacha 153 nogocho ne gidwaro Kindiki. But Ruto in his wisdom noneno nokawo Gachagua owe Kindiki. In his own wisdom. Koro ka weche nodhi obam. Chieng'no Kindiki ne yo wang' mokoni ok odwar kom moro amora moyiere ng'ato, to kendo ok odwar kom ma president miye, ok odwar ni aniye no wang'. Kech inyalo wang'. But bang' ndalo matin to waneno koduogo kendo en chief agent mar President William Ruto mo end up obede e cabinet. Kata mana en owuon doher mana ni the administration ni odogi e loch kendo maka en monyalo bedo stumbling block to en owuon oyie weyo mondo mi ng'at machielo odonji to gibed gi chance mar re-election. He's a very learned person. In fact, nyoro kanyo wanie a parliamentary group meeting, you will for about 1 hour. Ko enumerate gains magise make e sirkandni. To wacho gi wiye, onge kata utas more fatu, mako ento ng'ani Karen professor dier. Ing'e professor mang'eny mamoko bende wacha. To professor marecha to nyo waneno kanitie mar adiera. Omiyo wan to bende wadwaro deputy no ka ok onya yudo presidency, ka wayudo formula maber nikech wabe wan gi jowa mang'eny. Wan gi Dr. Buruka nyalo bedo the perfect deputy president ever. Wan ka gi Raymond Omolo nyalo bedo the perfect deputy president ma Kenya ne pok oyudo. Wan ka gi John Mbadi Ng'ong'o the best deputy. An ka gosiepna Wandai nyalo bedo the best deputy ma Kenya pok noyudo. An nyaka gi party chairman mara Gladys Wanga Nyasuna can be the best woman deputy president ma Kenya pok noyudo. Omiyo in our bastion wan gi numbers gi ji manyalo bedo deputy president mabeyo ma samoro nyalo kata lo Kindiki. But are we sure ni ka watinka waloko formula mantie sani to wadhi yombo? Ka ok wan sure to we would rather keep joma nitie wayombi to wakonygi gero Kenya kwa dhi nyime. NDC maru bende biro. Agenda CSC mar NDC ni anang'o? Waluongo gimwaluongo ni special delegates conference. Wan kod gi ariyo. Wan gi national delegates conference miluongo kod Attorney General ma kaka koro walose ni wan kod Jakojolo mwaluongo ni Catherine Omanyo. Sifuna Njori ngodhi e court ma court ogolo injunctive orders ma wacho ni pod ene ma en kacha. Ni jagoro maduong'. Mongirore maduong'. Kera jagoro mongirore. Kaito wan kod special national delegates conference ma kisomo katiba mar ODM article marwa 47 to yiene chairperson mar party ma en nyathiwa Gladys Wanga mondo delegate ng'ato mondo luong na special national delegates conference. Aparo ni joma nondiko katiba mar ODM ne riek. Negise foresee ni ng'ato nyalo thagu to keto we gridlock ma ok wuogie. Omiyo wan kod Catherine Omanyo ma acting manyo according to constitution mar registrar of political parties ni kidwa luongo gima chalo kamano tigolo notice ma public kodong ndalo 21. Chieng' Friday mokalo nyo mark the 21st day or rather 21 days to the 27th of March mwadhi National Delegates Conference. Catherine Omanyo kowuok kuom teko manyo chairperson omiye nyo osegolo that public notice mondo me wan land ayanga ni wadhi bedo kod National Delegates Conference. Gima duong' mwadwa dhi wuoye kaka nyo walande gin weche ariyo. Nitiere National Governing Council mane wabedo godo Mombasa. Kaito wasebedo kod NEC before. NEC koro gisebedo adek. Wadwaro ni special delegates conference mwadhi bedo godo ni o ratify gige wakate nikech
parties gi nigi organs. Ka wan organ osetimo gimoro to tere another organ. Kaka wan wachakore gi Central Committee. Central Committee kelo wechego ne NEC, National Executive Committee. Kama antie kaka jagoro mongirore mochung' ne Public Policy and Economic Affairs. Koa kanyo to dhi National Governing Council. National Governing Council bende kopuodhe kore kodhi National Delegates Conference ma koro kawo jotemo wuok e piny Kenya. Koro wasetimo up to the National Governing Council. Gimodong koro ni National Delegates Conference bendo kali e gige wage. Achiel kuom gik mwawacho en niya, be jo Kenya nyalo miyo wateko mondo koro wachak negotiate gi Ruto mondo walos coalition. Ka giyie gimiyo wateko no kok waduogo ir the party leader ma koro miyowa names mag ji mwadhi puodhe NEC mondo miyo tim that negotiation. Oka wadwar ni wang'adi process mora mora. Wadwar ni walu chik kaka party wache, kaka Political Parties Act obedo, kaka Constitution mar obedo, to ge Political Register of Political Parties Act. Okwadwa weyo gimora mora hangi. Omiruda winjo kaka delegates wacho monde kugino nango bang' mano. Kamano. Okay. Sa koro mayo wango to wach mugik mikoro iwego do jopinye nango nikech pod tiere ji manigi kibaji mang'eny to koro gini ochomo kanye. No, one called Dr. Honorable Senator Oburu Odinga, party leader marwa. Mose bede kweth mar siasa ni kochakore higa mar 74. 1974 no yiere kaka kansila ma Kisumu. 1974 utiyo nyaka 1979 ne oko defend kome nikech serikal nomiye barua mar dhi bedo economic officer maparo notiyo Mombasa gi kuonde mang'eny and planning. Bang'e no ochako bounce back oduoge siasa with multi-party politics. Osetieko higni 30 since then mar multi-party kewe matoke kocha. On all the arrangements mar Raila Odinga obedo godo, Oburu has been part and parcel. Ong'eyo kata mana kanyo waloso winjruok gi President Ruto. Oburu ema nyochea gigo duto tek motamuketo mbale gino obede government. Okodhe wito jaluo sani kanyocho nego beno sewito wachon. Adwani jo piny obed a lot of confidence in Dr. Oburu Odinga. He is going to do the right thing. Wan bende wane toke kacha waluore watene. Ok dang wayiene ni odhi wuok o derail himself. Nyako bed mane reru mar ogandawa. To en bende ose demonstrate no yellow reru no kodwa nyaka dakika mogik. Omiyo kik jothurwa bed gi wasiwasi mora mora. President Ruto nyaka ne gimosre ose demonstrate mo bende gima dhongere luongo ni utmost good faith. Gik mose chiko wa osetimonwa to odhi timonwa madongo moloyo. Kik wabed kod luoro mora mora ni girwani nyalo chiko kama opogore. Kotamore kabisa kata winjruok ok obedo to chiko yiene Dr. Oburu Odinga chung kaka president nikech ene party leader marwa. Kata dhi manyo siepe mamoko mopogore gi UDA mondo wadhi walos sirkal. Gimoko wabitimo en ni wabedi arrangement maweyo wa oko mar sirkal. Mano to wan ne ok wachak watimo. Iwacho wach maduong' magik moko dang' wawe kapok wawacho wach mar bedo kanyakla mar oganda joluo. Riwruok kaka joluo mondo wabed ni mane teko marwa. Nitie wuodwa moro Raymond Omolo ma weche moko osebedo ka mieno mang'eny. Ipani ang'o matimore kaendi? En mana ich lit mar oganda teni wadhogo wuodwa ang'o matimore ka? Raymond Omolo ni security sector kama arita kwe emanitiere. Seche ma itemo enforce chike moko mondo mi ji obed kod kwe society, nitiere joma bende nyalo nyono tiendgi. Ok kata mana thurwa kende, to kata mana nyiwinjo ka United Opposition ka obedo morado mowacho no Omolo e problem. Nikech samoro policies ge moran godo security mar Kenya jomoko koyie godo. Berne ni mago poko miyo ng'iyo bathe. President Ruto nomiye tich mar mondo mi make sure
ni security mar Kenya ni kare. Omolo nindo mogik tene mokwongo chiewo. Mondo mi ong'e ni to be jo Kenya nindo gi kwe to be gichiewo kod kwe. Seche ma otimo mago, jomoko bende gombo tijeno. Ing'e ni gigi bende ji ogajore. For the 34 years before Omolo came into office, ema ne wanene jaluo mane luongo ni Oyugi Wuon Ogando. Otieko higni 34 kore kokel Raymond Omolo. That tells you the importance of that office. Kineno gimitame jaluo, to ng'e ni gino en gima ber mapok odwaro yudi. Joluo wa na kwayo ni Raymond en mana ng'at achiel. Wan gi Mbadi, wan gi Wandayi, wan gi joma moko. Wakonygi tiyo e sirkand Ruto mondo me gitimnwa gik mabeyo. Nitiere gik mang'eny machalo locations, sub-locations, sub-counties. Manyocha Omolo o gazette mang'eny sana mawuok Chothurwa kocha. Kata mana an sama loso kode ni kiny, antie dalawa Makadebo. Warwako Nyamware North, Nyamware South, Kowino, ging'eny. Mana manyo oketi nikech rei nyo ni office ka. Antie jan mana ndiko ne barua ni kama wadwaro sub-location. Kama wadwaro location. Miwa divisions. Osetimonwa. Wamiye teko, wamiye lwedo, wasire. To kik wadonje trap moro ni Kalonzo gi team ne mar Gachagua cha wacho no Omolo rach, to wan jothurgi monego defende. Bende koro wachak wadonje gi joka. The moment ma kiny rewuok kacha, how sure we ni jaluo more midhimi? Koso gisechiko wani koro kia kanyo ni pap to wamiyo Ombija taya nyakwar guoko cha pesa. Jogi bro goya makarambe ogibiye koda jogi gi. Koro ya wuotwa tema ni sirkal. Not just man Beleka. Nitie moko mabende Kondiwa nyo bedo NTSA director. Wan gi Osiepna Ochiaga, Lake Basin Development Authority. Wan kako oganda Luo wabede tok jowa gi to waumgi. Maka nitiere attack maoko to wane mwageng'o negi. To kwa wegi ni wa expose gi to kiny idhi magi tijego. Udwa guonyoru gi pado kendo higni 34 eka chieng' ne nyuol rei machielo mondo donj kanyo. Erokamano mheshimiwa. Yiena igone jonyando erokamano. Okay. Kaluwore gi effort bende mane waketo e wechewa mag dikes along River Nyando and along Lake Victoria. Kidhi e dalawa Mogenya tiyudo ka igero dike kanyo yake sasa. Kendo koro nyo Mbadi dhi medowa pesa, wadwa chopo kode nyaka Kandaria, wadwa dhi gweng' Oseth, gweng' Nyamrundu, wadwa dhi kode nyaka Lendu, kokalo Nyamware. Mago timore mana nikech ne wane government ni. Emomiyo neno ka koth oketho Kenya ka te, to sirkal saidia ji orita nowuog Nyando ok owachore. Omiyo kanyo waduoko ne Nyasaye erokamano, waduoko ne Mbadi erokamano kuom kony mosekonyowa mondo gige wago otimre kamano. Sitima e Nyando through Wandayi wan gi sitima kuom kuonde mathoth. Modong' manok bende nyaneno kosemiya 39 million mwadhi chopo godo kuonde mapok. Omiyo kapok Ruto odhi re-election mare, tan gadieri ni Nyando dhi bedo gi stima kamora mora. Chorena moko be nyakach kacha bwana. Neighbor biro miyi moko. Mano mheshimiwa Jared Okello jaod bura ma Nyando kago kodwa mbaka e chenro mag ODM gi UDA wabro keto wang'o mondo ne weche madhi mbele. Waduoko nwero kamano enya kuom keto Ramogi TV kaendi wantie ka gi Belinda Phillips Nyarge Makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija. Chandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha. Yes. Unindo maber jokama. Erokamano. Very good.
رمضان دخل يا رب دعاتي تقبلها طول لا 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 Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane au Comet Crush na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive.